E okang' machielo kendo johera mag Viusasa omedo yudo mich kokalo tugo mar jipange na Viusasa mapod dhi nyime seche mowuoye ni. Paul Kamau mawuok e kaunti ma Kiambu e jaloch matinende ma oloyo $1,000,000. Paul ma omi mich mare opisi mag Viusasa en jaloch mar 4 ma juma ka juma mayudo michne. Piem mar jipange na Viusasa bende thoro chiwo mich ne johera mage ka loch duto ma pile ka pile oketne $50,000,000. $3,000,000 ibiro chiw ne jaloch e giko tugono. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. I'm food scientist, but for now I do farming. Nafanya nalimanga kitunguu. Yeah, lakini nafikiria mmenijenga hapa naweza anzisha hata kama ni mbuzi. Ushafikiria mipango hii gani? Lazima ukipata kitu unajipanga.